Weche mag tuke. Duol matayo weche tuke pacho ka, Football Kenya Federation, ikwayo maneno ni gisiro mich mar tugo e kor gwenge ma pacho kaka achiel kuom yore mag fwenyo mich mag tugo e kind rowere ma pod raga e kor gwenge. Ma biro e kinde ma riwruogno ikore ne bago yiero mare dwe mar 12 higani. Gino mochan ni ibiro bagi nyaka e kor gwenge. Kane olose kar chung' od bura ma Ugunja e sach nyasi mar chiwo kombe kod mich mamoko ne joloch mag piem mar Dan Nyibile Cup. Dan Nyibile nokwayo jotelo ma pacho ka mondo osir klepe matindo mayudore e kor gwenge mopogore opogore maneno ni giyango kendo bero mich maggi. CDD sani kaka wadhi yiero mar duol mochung' ni mpiche ei Kenya ka miluongo ni FKF, wadwaro ni giwuoth e gwenge to gi support mpiche mag joma mine, mpiche mag joma vijende kata nyithindo matindo, nikech talent e gima golo ji oko oko ka. Okamano to wan wakwayo be jotelo duto te ma i Kenya ka mondo wati muru wach talent to wagwe gi support tournaments, gi support netballs, gi support handballs, nikech tournament gi ema yudo kata miwa thuolo mag yudo talents i kor